chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono chaka kod Bilian jiwo omoso okinyi ma kawuono chiewe machalade to mi waparo kotenore kod weche gi duto mokwongo imoso mokwongo ng'aduo kuom twak manogo kar kae Bilian ichiwo nade. Erokamano nyikwa Ramogi Amoso noyawore uru aparo nochiwo maber kamoro amora mauntie obende ochiwo maber Nairobi. Erokamano ahinya. Ma en kuo koso ma en mibadhi? Mani kuo to en kuo mosebedo kadhi mbele for long. Aparo ni gima wasebedo kowalak wan kod miluongo no scarcity mentality. Kiyudo ka minyalo chuoyo wiyi matin tikien kinyin kanye kuri kwala osebedo ka kwalre kabisa ma kawanyalo bedo mage gik ma yandu Gen Z omiyo odhi ndara ni ka wakwalo kamano to onge gima ber mitime ma jopiny neno. To en kuo ma bende rach nikech sami ikwale kamano to affect health en gima serious sana ka obedo nu ntiere cartels makwale. To okochakre kawuono nikech wanyalo paro ni NHIF nitiere institutions mang'eny ma o collaborate ma kidhi subtal dichiel to gikawo ID no igoga photocopy every month to indiko report nende dhi subtal. Koro ok en gima ber sana especially kaka country ka wanyalo ga bedo ni nyaka kata chieth kar chieth bende wakwale. To kwalo ni bende kata cross ok en mana ground kere nyaka ibed kod connection malo yaki yud kaka ikwalo bende ok in connection malo emana institutions ma go subtande ma pesa yudo no o delay sana nikech gini yongo godo godfather malo manyalo process ni gino. Koro jogo osubtande yude to 50% 40% kendo bedo diverted dhi komopogre. Koro sama obedo ka punishment no timre o kik target to osubtande kendo o target nyaka big fish ma osebedo ka authorize gigi katimre. Erokamano ahinya Dina.